Migawo mar thieth ka otenore kod riwruok mar Lwala Community Alliance kod Lawi Jaoko Foundation dhi nyime kod chenro mar kedo kod midhieche adek majuko rawere ma oting'o mako iye ma omondo, gamo kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech e kind rawere e alwora mar Nam Lolwe. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Alwora mar Nam Lolwe kaunti ma Migori osebedo kod kwan mamalo mag iye momonde kind rawere, medruok mag rawere magamo kutego mag ayaki kaachiel kod lwenjego mag kit chwech kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth. Mae osemiyo okenge mathoth imedo keti kod migawo mar thieth ka otenore kod migepe moko mago mag piny owacho mar kedo kod midhiechegi e alwora mar Nam Lolwe. E chenrono ma isiro kod migawo mar thieth, Lwala Community Alliance kod Lawi Jaoko Foundation, rawere mathoth dhi nyime kod yudo puonj mar ritruok makare, yudo chenrogo mag komo nyuol kod mamoko e alwora mar Nam Lolwe. Waneno ka korka mako iye mag nyithindo osemolnwa kod dakteche, nyocha ochako ka wachako mpira nyaka sani pod weche thieth dhi mbele. Wantiere gi services mo offer machalo kaka family planning services, counseling services, to gik watimogi ne jo youth kaluwore ni wadak e dho nam kuma weche mang'eny nitiere mang'eny, kasto nyithindo manyiri mako ich sana ma ok opangi. Sylvia Marabel machiel kuom jochiw thieth e chenro ma ichiwo ne rawere wacho ni rawere mathoth osiro chenrogo mag thieth mopogore opogore ma oting'o puonj kaachiel kod yorego mag komo nyuol. Family planning wadhi maber, kendo nyithindo manyiri gi mon matindo kawe maber, kwase cancel gi mowuoyo kodgi maber, giyie kendo gitimo services gi maber, namba wa ni malo. Kanu wachaki kawuono day 4 wasetimo family planning ne a total of 100 clients ma osebiro mokawo family planning, 220 osebedo cancelled. Sylvia wacho ni kit nweng'o mag oganda e alwora mar Nam Lolwe gin mokuom gigo ma itudo kod landruok mag kutego mag ayaki, mako iye momondo kod lwenjego mag kit chwech majuko rawere. Teenage pregnancy gi HIV pod ni malo along dho nam kae nikech weche mag timbe mag galagalago ng'eny sana e dho nam ka. Every time mantiere tournaments, ntiere kitchen, ntiere crusades, watemoga matek mondo watim gik ailagi, but so far nyaka nwachaki wasechako neno progress matin. Oganda modak alworano mar Nam Lolwe jiwo piny owacho mondo koro omed jiwo puonj rawere e yore mag geng'o mako iye momondo, gamo kute mag ayaki kaachiel kod lwenjego mag kit chwech, ka bende gijiwo piny owacho bende mondo koro jiw okenge mag kedo kod chan e alwora mar Nam Lolwe. Moko chando. Koro ibiro yudo ni around the lake there are so many opportunities. Oneno ng'ato ma samoro yudo gimoro. Koro biro chuno ni mondo dhi ng'ani, nikech ng'ani be okia status mage. Chenro ni mar rito ngima rawere timo e kuondego mag romo mopogore opogore ma oting'o mano mar piem mar opich adhula ma obagi e gwego mag Nyatike kod Lawi Jaoko Foundation. Mosebedo ka kelo iye kuonde mwawuoke gin gik machalo kaka weche mag thumbe, disco matangas, ma nyithindo dhiye, weche mag limbe mag wuodhe mayore miyo nyathi dhi romo kata gi ng'ato ma ok ong'eyo chalne kaka ne chalo. Miyo gik makamagi oseduoko wa chien kaka wan wajonyuol. Fisherfolk gi wasekeloga on board. At times wantiere gi YPPs ma mobilize ji within the community, gintiere gwenge kata program ni gintiere. Koro sama gintiere e gwenge kata e dho nembe gi sentni kuonde ma gintiere, nitiere classes ma gi offer, weekly classes ma gi offer ne ji ailagi. Lipod mogol kod migawo mar thieth yango ni mala 50 mag ji manyien magamo kutego mag ayaki e kaunti ma Migori gin rawere ma e kind higni 15 nyaka 24. George Juma, Ramogi TV.